Mana kamar nyakon magajwang pautuke warango weche motendo kod adhula kama oyudo ni kocha mar Harambee Stars Benny McCarthy wacho ni en kod geno ni yawuote biro timo maber kindeni mag gitimo ikruok ne yudo tiko mag piem ma opogore e Afrika. Kanyaka sani achiel kuom tuke ma Harambee Stars oketo e wangi en tuke mag CHAN mibiro bagi pancho kaendi kod pinje ariyo mag libamba. Harambee Stars giko juma mokalo kata jumani nyo yudo loch mar gonde ariyo kumachiel tugo mar osiep manyo girakore kod timno mar Chad tugo manyo bende obagi e boma ma Marrakesh e piny Ethiopia kakoro Benny McCarthy wacho ni loch makamano en mano mabende koro miyo yawuote mijingo mar timo ikruok makare. It's just nice to see that you were able to start to see the way you want your team to play, the way you want players to move and understand each other. So that a lot of those positives came out in today's game, and I'm delighted for the team that they get a win that we deserve, and hopefully we can build from this. McCarthy beneno puoyo malich mokalo jotuke ma bende kuom thuolo mokwongo nyocha ne onywando e kweth mag jotuke mane otugo kod timu mar Chad makoni oneno ka gin kod geno kata en kod geno ni gibiro timo maber kaka omedo tiegogi e kinde mabiro nyime. The local players, they were very instrumental, they were key to what we're trying to do. And yeah, and I think now for the boys that's going to play in the CHAN, I just hope now from here they've seen the levels that we expect, that I expect from them. They see the levels that if we reach the kind of football that we can play, the results that we can have. So there's a lot of good and positive things to look forward to CHAN coming up.